Odhiambo mane studio karkae mar mondo mi omiwa paro mare ma intiere godo kata wach mare mogik ta ahinya kama iwacho ni ero gin jogo ma loso chike kendo nitie gi responsibility ahinya mar rango ni oganda obed e yo moro makare. NCIC osewacho kacha ni ero atamalo 75 gi wiye mag wechegi wuok ga kuom jogo mantiere ruling coalition kata jogo mantiere moloso sirkal. Un kaka jod bura un gi ting' maketo jogi e ratil kendo nene adieri bende gitimo gigo makare, urango oversight kendo loso chike gi duto. Bende onyalre bunge masani to okang' mane ma ponono isingone kata jogi ma jogem gi wach mare mogik bende ni jogem maneno usani kawuono kotenore kod wechegi mag weche machalo mag anjawo kod weche maler e kindegi mag siasa. Adwa wacho mokwongo, I think nitie process mar recruitment mar chair mar National Coalition. I think after the recruitment process, kobire bunge, we should be able to question the character, professionalism of yier, and I ask of the ministry to consider ne kikwa yier jasiasa in that commission. I would rather a professional Karachachil kaka Abraham omigi teach moro gidhi jo siasa munge mang'eny woko ka. But having said that, we will give more cheer. Adwa go mos ne Jonyakach for the loss of the pilot. George Manyoto gi mbunge marwa ngeno, and very sad for the loss, and I encourage those families to pray for those people we lost. Yeah, I'm aware that this afternoon many people are going to his home, the MPs, to pay condolence. I finally, how do I encourage your game? This is the time when pay the gig moko. A lot, oduma, mchele, Uganda, monochimo bed mang'eny dala. But more important, adwa wacho gima asebiro ka wacho jodalawa karomo kodgi. Nitie shida moro mowuok closer to hate speech. Maka ng'ato tho e dala to widows are being disinherited. Mama widow low. Itere court of so many cases game. And adwa encourage owa. Nika wadwo tho to we chiege. Protect mwandu mawero. Nige ne bed ni in modwaro mondo weni mwandu ndiko ni mwandu no. To we mwandu loso ni chiege gi nyithindo. Kik wabed joluo madondi. Problem no nentie Luya land, but sani koro ng'eny e Luo land. My widows are crying out there for joma mag low, especially joma uso low ni outsiders mobiro nyiewo low. Especially games and one gi Jokisi, Waluya, nyiewo low. So I encourage jogo onge tiende uso low. And finally, I don't want leaders kata MCs medo chung dala. Kuneno mora mawacho weche modwanyre. An kaka jatend wacho ni kik uyiere. Wayier ng'amo dimbore, mung'e wach muma, mung'e wach Nyasaye, manyalo miwa nyisruok makare. Yeah. Erokamano ahinya Mheshimiwa Elisha Odhiambo. Ayudo wach mogik bende kawuok kuom Dr. Abdul kawatieko. Erokamano Luoch, an kaka Dr.